Ay, en namba achiel moriwo nembni duto nyakorom gajwang' mano e kaka Maisha kad bro bedo. Naneno penjo mabende aparo ni iseduoko ni ere pogo kinde gi huduma namba. Ok opogore gi huduma namba as such. En ochalo gi huduma namba, to en namba ma iluongo ni digital ID. En namba mar computer ma otudore gi nembni duto te ma in godo e piny Kenya ka, kata mitiyo godo e piny Kenya ka. To en paro makelo yot, nikech nambano ka in kode, koro miyo kata kidhi manyo konyruok moro amora ei sirikal kata ei ohala kata e ang'o, koro ok ichiw nambani mar kipande, kamoro ichiwo nambani mar lesen mar riembo, kamoro ichiwo nambani mar osuru iluongo ni PIN, kod moko ichiwo nambani mar passport. Koro iyudo ka seche moko inyalo bedo ng'ato achiel, to kuonde moko itiyo gi nembni mopogore opogore. Koro ma en namba achiel ma ichako godo e nyuolni nyaka chieng' thoni. Be mano ema iluongo ni Maisha. E ngimani te en namba achiel ni emibiro tiyo godo chakre nyuolni nyaka thoni. Tata no daktari ang'eni ma to koro biro